mang'eny matimorega. Ini jakorno ga gini, enda chagi korno wache mokiwinji. ODM ok bi bedo gi presidential candidate. Okay. ODM bro mi jatend piny William Ruto support Martin as a partner. Okay. Yiso ni ODM bro yudo lemo mang'eny ka Ruto say yiero a second term in 2027. Mani go bro timore. Okay. Koro jalup jatend piny dhi bedo ja ODM. Mano to kochuno. Mano to kochuno, lakini winjruok ma bro bet, obro bedo winjruok ma ODM bro ng'eni ka walo sirikal to bedo gi minister di. CSS kata mana biro kata boro. PSS kata par. Ambassadors kadi bro bedo framework maber makata ka jitimo campaign to ano ni ODM nigi chance ni sirikal ni arrangement mondiki. Ke ODM gi UDA nyaka bed gi framework. Udhi loso riwruok machala Azimio na umoja coalition. Gimikia niya. Kane pok babo nendo ne giloso group moro mane wacho weche mag riwruok kata arrangement bit mar UDA gi ODM. Team non tiere. Bid kaka coalition. Madhi mbele. Ka riwruok. Koro kata en riwruok. So iluongo ni strength in diversity. President Ruto ok nyal we UDA nikech mane party moyiere. To President Ruto nyaka mi ODM teko be mondo bed gi teko mar kelo kura e coalition ma bro bet no kata President chungi UDA to bro bedo arrangement no gi ODM ni ODM ni same coalition kata arrangement gi UDA ma kigo kura tigo ne Ruto kura te kwa support base mar ODM. Mane ka dhi timore. To ODM ok yudo gi president. Ma wanya wacho odi kata higa manyien bi penja ka gibedo gi president tami pesa. Bira. Bira mi milion achiel. Milion. Ka wabedo gi milion achiel. Ka gibedo go tanto ka bi mi nge chata onge. Okay. Ini biro mi. Koro wang'e ne ya